Ramogi ore migao mar Dr. Raymond Molo yango ni achiel kuom gigo mathiro ahinya tije mag riwruoge ji giwegi en sir mag yudo kowuok kuom makweth njore. Kolose kine nyasi mar keto ayanga chike ma hawiye mabiro tayo kaka riwruoge go tawo chenro magi. Omolo lero ne piny Kenya nyaka koro ti matek matieko timbe njore pacho kae. Omedo ni chike ma kamago biro bero chal matich kinde piny owacho kod riwruoge ji giwegi. Now, you will... As a country, we were recently grey listed, and we are trying to work with all the players within that space so that then we can get out of that of the grey list. And one of the things that is outstanding, which directly affects this sector, is a risk-based assessment of PBOs on terrorism financing. And as we work on finalizing the regulations, I hope we would pay keen attention to support the authority in realizing this and also sustaining it so that then we do not create avenue or a safe haven for elements who would otherwise want to taint the good image of what you're already doing within the sector. Kwan mag nyithindo ma hikgi tin ne abich e kaunti ya Migori ma ibambo osemedre kaunti no kalore kod report ma ogol kod migao mar thieth. Kaka jafwamb marwa Juma lero report no yango ni